Amosi ni misawa kamoramora maintie kendarwaki ni machiegni. Nonro ma otim gi duond bura nenore ni duond bu siasa mar ODM kidek biro dok e kweth mobalo kod sirikal ka ochopo yiero mar 2027. Men koluwore kod nonro mabiro tim gi kambi mar timo nonro mar TIFA mabiro yango ni kon atamalo marom 38 mag oganda magin jokanyo mag duond bura mar ODM to wacho ni chama mar ODM pod nyalo mana dong' e riwruok mar broad-based. Okang' makamano kaponi otimore to lipot yango ni koro dhi miyo jatend piny Kenya William Ruto tich matek mokalo mar dok kendo e lemo mar tend piny e tielo mar ariyo e yiero ma 2027 gi kuna tamalo 41 kende mag ombulu kakileronwa kod jafwambo marwa Martin Onyango. Nonro manyien mane otim gi kambi mar TIFA yango ni atamalo 50 mar oganda jo Kenya geno ni duond bura mar ODM biro duogo e kambi mar kweth mobalo gi piny owacho kachop higa mar 2027. Kata kamano, geno mar oganda jo Kenya chalo ka gima en ataro mar kweth mar riwruok maketo piny owacho tisre. Atamalo 80 mar johera mag duond bura mar DCP kod atamalo 75 mar johera mag duond bura mar Wiper kod atamalo 71 mag johera mar duond bura mar Jubilee wacho ni ODM biro dok e kwethno. E sechego, atamalo 46 mar johera mag UDA to wacho ni ODM biro dong' e sirikand manywanda. Kwa hivyo wana ODM, kwa mapenzi ya Mungu, ODM will either form the next government or be part of the next government. Magitimore seche ma atamalo 50 mar johera mar ODM wacho ni chal ka gima duond bura no biro dok e kweth mobalo gi piny owacho ka atamalo 38 to wacho ni duond bura no biro dong' kama entie no. Decision yote ya chama cha ODM haitafanywa na mtu mmoja. All the organs of the party must be consulted. Kalure gi kit kopo mane okogodo gai mar ODM Raila Odinga, atamalo 60 mar oganda jo Kenya wacho ni piny owacho mar Kenya Kwanza ne otayo chenro no e yo makare, kata atamalo 29 to wacho ni ne ok gimor gi yo mane otagodo chenro no e seche ma atamalo 11 to balo chutho gi chenro mane otagodo kopo maragwambo. Atamalo 23 wacho ni ne okomi gi thuolo makare mar neno ringre mar Odinga, kata atamalo 22 to wacho ni sirikal ne omor gi tho maragwambo. Agonda pinya gonda yawa kiyudo karga gone ni gwelo jowaduno merikia karthoni. Atamalo 11 mar oganda jo Kenya wacho ni gichich kod tho mar Odinga e seche ma atamalo 3 to wacho ni jotelo mobalo gi piny owacho ne okomi thuolo makare mar timo nendo Odinga. Kaluwore gi tho mar Odinga, atamalo 41 mar jo Kenya wacho ni jatend piny William Ruto biro bedo gi tich matek mar dok e apisi e higa mabiro. Wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Ne Radio Ramogi, Martin Onyango.